Jodak ma kaunti ma Kisii omii siem medruok e landruok kute mag ayaki e kind rowere gwengego, ka siemno biro bang' lipot mane ogol gi duol mochung'ne tuoche malandore pachoka kata National Endemic Disease Control Council. Kane otwagi jofwambo e boma ma Kisii, jatelo mochung'ne duolno Stephen Oyugi nolero ni kaunti ma Kisii en achiel kuom kauntis 10 ma tuono landore moloyo e pachoka. Nolero ni ji maromo 48,000 odak gi kute mag ayaki e kauntino, ka kauntis mag Homa Bay, Migori to gi Siaya kaachiel kod Kisumu bende ochung' kama rach. Lipot yango ni piny Kenya, Uganda gi Libamba koro mako thuolo mar 10 e piny mangima e landruok mag kute mag ayaki. Today we are gathered here in Kisii to capacity build health reporters particularly. This we are doing in collaboration with the Media Council of Kenya. The reason why we've deliberately picked to partner with the Media Council of Kenya and to capacity build the journalists is that we desire to see quality of the reports around the HIV, ST and endemic diseases. In terms of population segments, the adolescents and young people are hit hard. Remember, our population bulge is at the bottom of the pyramid. These young people form the majority of our population. And for us to reap the demographic dividend, we have to pay attention, particular attention to this cohort.